Jogoro mongirore 51 mane opuodh kod od bura odhiambo manyoro ochamo makendo chako tich ayanga kawuono. Ka oloso e kinde nyasino, Jatend Piny William Ruto nyisogi ni nyaka giti kanyakla e chwalo ajenda mag piny owacho ka bende kwayo jonyuol mondo kaw ting' mar luwo somb nyithindgi. Chris Owino oluwo nyasino e kar jot maduong' mar Jatend Piny kendo losonwa lipot machal kamae. Kaluwore gi chamo muma mar jogoro mongirore 51 odiochieng' ma kawuono, piny owacho mar Jatend Piny Dr. William Ruto koro osechuoge yo manimba mar keto e tim singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. I, Raymond Vicky Ojwang Omolo, being called on to exercise the function of Principal Secretary. I, Alfred Ombudo Kombudo. E nyasi ma obage kar jot maduong' ma Jatend Piny State House, Jatend Piny Dr. William Ruto oparo ne jogoro mongirore mage ni oganda jo Kenya ni kod geno mathoth kuom piny owacho mar Kenya Kwanza, kuom mano nyaka giti matek. The people of Kenya have very high expectations of this administration because the people of Kenya demonstrated faith beyond measure in electing this administration against many odds. Kaka yo mar neno ni piny owacho mare orakore motegno kod midhiero ma okwako oganda jo Kenya, Ruto onyiso gi nyaka giti kanyakla kaka piny owacho achiel. You should understand that you are not only responsible for your department, you are not only responsible for your state department, but you serve under the collective responsibility of the entire government of the Republic of Kenya. Okwayo tene migepe mage mondo ti maber kod lony mag jopiny e thedho mwandu ka achiel gi kelo dongruok e pacho kae. The single critical asset we have as a country is not oil or gold, is not silver or bronze, it is the human capital of the Republic of Kenya. Ewi ywak ma osebedo ka igolo kod jonyuol ma pacho kae ewi pek mar CBC, Jatend Piny ojiwo jonyuol mondo kaw ting' mar ng'iyo som nyithindgi kar weyo ting' ma kamano e lwet jopuonj kende. An hour every day to see the progress of your child in school, to assist with the homework and to work with them so that you can understand and you can monitor the progress of your child is not too much to ask of us by our children. Jatend Piny bende okwayo oganda jo Kenya mondo chul osuru kaka yo mar konyo piny owacho e chwalo agenda mag dongruok. Tax is the only instrument that confirms our patriotism and confirms our independence as a nation. We do not want to be a nation of beggars. We want to be a nation that is in charge of its own development and destiny. Ruto ne ogolo chik ne duol machoko osuru e pacho kae KRA mar choko osuru maromo $3 trillion e giko higa manyien. Bang' jogoro mongirore 51 chamo muma, Jatend Piny Dr. William Ruto onyisogi mondo gita tijgi e rang'iny mamalo e keto tim agenda mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi.